Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar ang'ich uwelo kawadhi nyime. Anyuola mar jogo manyo wito ngimagi ng'anyo manyo bagi kod rowere mag Gen Z ywago ratiro mag jogi magiwacho ni negi kayiem. Nyaka sani ji ma kwan gi ohinga 16 oyangi ni osewito ngimagi gwenge mopogore opogore pacho ka. Simfros Okinda notwa kod moko kuom anyuola kendo losonwa lipodni. Mirimolo chuny Winfred Wangari Mwangi miyo majaigni 22. Odiochieng' manyoro Winfred nyerek dhi nyime gi odiochienge kaka pile korito wuon ode manyo dhi manyo mondo duog pacho. Kama niacha na mtu yako na 2 months na wewe mwingine yako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll do. Just want justice, like justice for that person. Rem mar bedo chiliele kendo don kod nyithindo 2 matindo mone loso kodwa. Winfred neloso kod chuore mogik ma oyang nyinge kaka Kelvin Njau e kar sa 9 kama ne oro ne pesa mondo med gi men godo kendo manyo machielo monyalo luwo kodok pacho kaluwore ni ng'anyo nyotedore. Ne ok ong'eyo ni mane dhi bedo twak gi mogik kod wuon pare. E kar sa 12 mamidhiambo kochako goyo simu mar ng'eyo kama jaode manyeri kowuok e tich osechopoe. Kanye manyo yudo ote manoturo chunye kuom jal machunye ler manyo kao simu e lwet Kelvin to kano sechele kod magina manonyise ni Kelvin owito ngimane. Kar kano ringre ma City ne yudo welo mathoth mopogore kaka sane medo sodo. Lit kod mirima ne opedhore enda wang' ji ka mirima ne muomogi. Simbe igoyo kanyola temo choko paro e wigi mojukogi. Ma en Fatuma Opango. Waigi Ian Opango. Ian majaigni 17 nyodhi ng'anyo manyatimre boma mar Rongai, kaunti ma Kajiado. Nikauliza wenzake Ian ako wapi, wakaniambia Ian alitoka asubuhi akienda maandamano. Kwa sababu nilikuwa na shida ya mguu, sasa nikaambia jirani yangu mimi siwezi kimbia wala siwezi nini na mguu yangu hii. Mkienda huko juu mkiona huyo mtoto mwambie arudi, Rongai sio kuzuri. Wa Ian no ma ejarit ne modagodo Nairobi kam temoni manyo Ian nyochope kar kano ringre ma City. Ni kwa simu yangu mtu akanitext akaniambia mama Deno, umeona hiyo yenye imetendeka? Kuna kijana ameshutiwa, alikuwa na t-shirt ya red na long ya jeans na ameshutia pale karibu na Bailey hapo Naivas. Nilipoangalia picha nikapata ni mtoto ndugu yangu. Kwa machiele gweng maisani kakumini sub-location county ma Machakos, anyuola machielo yuago wuod gi majaigni 21. Maina chiel kuom rowere 2 manyo chiel kod magina gi obila ma owito ngimagi e county ma Machakos. William Musimi Mutevu ma anyuola oyuago kaka jana mamuole kendo maonge weche mathoth no chiel kod magina nyadi biche Bundeye. For the past 1 month amekuwa na matatizo ya akili. Amekuwa akipelekwa hospitali na maombi. Kisasi alikuwa amefikwa hapa mbio. Ikatokelea mbele. Nyo wito ngimane koyudo thieth Matu Mission Hospital. Eji moro mantiere Karatina, rawera moro no mosothone yo ma omako dho ji mathoth. Kenneth Ouma ne rekti morako mare, e samane magina manyochim kuom jong'anyo bayo yo, kendo donjo gi dirisa ma ogoye, gino manyochwe okao ngimane. Kuna kijana yangu anafanya Webuye District Hospital. Akanipigia simu akasema, Dad, have you got any news about Ken? Nikasema no. Akasema haujaongeleshwa na mama? Nikasema bado. Akaniambia kwamba Ken is no more. So nilivyofika Karatina Police Station, nika request kuona Deputy OCS. Kanieleza ya kwamba ni ukweli, kijana yangu alikufa kifo ya risasi, na akasema ya kwamba hakuwa kwa demonstration. Motelo ne thone Odhiambo Victor mane en japuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute none mbui kod nyadendi moro ka gichomo ng'anyo. Odhiambo en achiel kuom jong'anyo manonegi e kinde ng'anyo e boma ma Thika. Kamano bende anyuola mar Brian Dungu Wanjiru manochiel kod magina kendo negi Olkalau Nyandarua
Dhogi omoko ka giywago wuodgi no ma bende jahigni 17. Brian ne en nyathi mar 4 e odgi, kendo tok tieko klas 12 nogoyo rako mar goyo picha kod goro dend ji e boma ma Ol Kalou. Magi mana moko kuom anyuola moseyudo ringre nyithindegi e wi ji mohewo 16 ma wachore ni nyonegi e ng'anyo manyoro. Anyuolagi koro ywago ratiro mar jogegi. Wach mosir kod joked ne ratich oganda madwaro mondo ket lokruok e kaka obila rakre gi jong'anyo. Ang' momiyo nek dhi mbele to jogo momi jukumu ma mondo ng'iwa ok pok ong'iyowa maber. To kata mana chike mantiego bende waywakni. Kwa mfano, the National Corona Services Act pok omiye teko makoro chako tich. Ma en gima hinyowa sana. To mar ariyo bende pod teko mana kuom polisi ma pod nyalo mako polis wadgi. Koro ka polis ne maneko, to polis no kende man gi teko ma mako polis wadgi maneko. Koro IPOA to nyalo konyowa nadi mondo polisi maneko mondo mak mara moja. Kato bedo ni piny Kenya ni kod historia mar rem chiwo ratira ne jogo moneg e yo magalagala, anyuola mag roweregi wacho ni chunygi biro mana kwe ka giyudo ratiro ne nyithindegi. Simfros Okinda, Ramogi TV, e kar kano ringre mar jomotho ma City. Ogai Mado Martha Koome osingo